pot yango muoch mar tuo mar hantavirus e achiel kuom meli moro e nam Taro kata obedo ni onge ranyisi moro amora moseyangi pacho ka migawo mar thieth yango ni apisas magi ni kod ikruok makare ne rakruok gi midhusi no ka olose kinde lama kanisa mar jokopere ma Siakago. Jagoro migawo mar thieth Mary Muthoni koni piny owacho keto kenge mag yango ranyisi moro amora mag tuo no koni nyamrerwa bende biro bedo e ondamo manyime e puonjo jopiny ewi ritruok kod geng'o midhusi ma okoting' keto kuonde matenge ma jotuo nyalo betie kaka yor geng'o landruok mare. Advisory kutoka Ministry of Health. Hantavirus bado hatujaipata hapa Kenya, lakini si unajua magonjwa haina boundaries. So sisi tumepeana advisory jana, tumesema tujikinge kwa hii magonjwa inatoka nje pia. Tumesema maintain high standards of personal and environmental hygiene.